Erokamano ahinya Cleophas kuom penjo no. Donjo ei gwenge mopogore opogore en gima nigi ng'ikni mopogore opogore, lakini mokwongo nyaka ikwong ing'i ni dwaro ni kanye kata need mar gweng' midwa donje no en mane. For example, kata ka nwang'iyo koro weche mag nyodo gi mek terruok gi kata mek dhaw mag kit chwech gi. Seche moko gweng' no iyudo ka dhano referral pathways kata yore ma inyalo kaw go chik ji kia. Koro inyalo tiyo gi chief, inyalo tiyo kata gi jaduong' gweng' kata gi dodo. Then kisetiyo kodgi, gin kaka jotich mag sirikal, ginyalo go dhok ne jogweng' mopogore opogore, mine, yawuoyi gi rowere. Koro ka gisego dhok ne yawuoyi gi rowere, to ginyalo bire maybe e spaces gi kata occasions gi. Koro ka gisebiro kanyo, kidhi yudo ni dwaro mag ji opogore opogore ka. Nikech nitie weche gi ok inyal wacho gi kumoro achiel, dhano opogore, nitie joma rawere, nitie joma dongo, nitie joma be age gi tin. Koro nitie gimoro miluongo ni age appropriate information kata information kalure gi ik ng'ato. Koro kanye mang ichak pogo gi wacho ni joma mine man aneno ka gidwaro loso ka gin kendgi, iketo gi kar kendgi, joma yawuoyi gi be dwaro loso ka gin kendgi, iketo gi kar kendgi. Inyalo be tiyo kata gi skunde mopogore opogore, nikech nitie somo puonjruok mopogore opogore kata twak mopogore opogore mitimo ga e skunde, to mano nyaka wati gi jok matayo sikunde mopogore opogore, head teachers kata principal, mondo mi uwinjru kodgi. Koro maybe kata ka nitie sessions moko kaka meg PE kata programs moko, unyalo donje to utwak matin gi jogo e community. Koro magi yore mwatiyogo mopogore opogore. Nitie be organizations moko manie gweng', riwruok moko mag piny ok owacho manie gweng', kaka koro wan kaka St. Francis. Koro gweng' kanyo ero wan gi winjruok maber gi jogweng'. Koro kinuongo jogweng' mondo bed gi event moro kata kidwa tayo gi twak kodgi, ginyalo biro. Yo mogik be en mar social media. Ing'e maber ni sani to yore manyasani mitiyogo, social media platforms, Twitter, Facebook. Inyalo be invite rowere masani ma tiyo gi yore mopogore opogore mag manyasani, to utwak be kata e social media kocha, kata ka ng'ato ok obiro kamoro physically. Koro magi yore mwatiyogo. Koro kwasewinjre gi jogi to paralegals, jok tij sirikal, jok mok ti gi sirikal, to wago mbeknigi, to watwak, to wadhi e public participation, to waloso policies, to koro wa make sure ni onge ng'amodong', ng'ata kitete wa make sure ni kitete manie gweng' oloki maonge wach moro amora mwawe chien. Erokamano ahinya kendo iwache e yo makare. Kamada na penja mheshimiwa Florence Ouma ka entiere kaunti ma Homa Bay, nitiere obadho moro amora ma ponono nitiere e kind oganda manyalo miyo go report bedo matek e kindgi mano kama gintiere kata counties nyaka sani. Lwasi oseket makare, pinya wacho ni safe space nitiere kaunti mar Homa Bay kuom ranyisi, mos kuom tiyo gi Homa Bay